Erokamano nyakwaro mugajwangu miero Ramogi TV ne weche manyene chenro mar migago wantiere kod mathoth ma wa ikoni e lak sechegi mago matimre pacho kaendi madhi nyime to kod mago bendo chan mabiro timore kinde mabiro miyo bed koda e chakruok nyaka giko magi moko kuom weche ma wamiyo pek. Chenro mag odiochieng' mogik dhi nyime mar kiny sidho ayanga William Ruto kaka jatend Kenya mar abich. Kanisa Anglican e masawa mar Kenya kwa jatend Kenya manyien William Ruto oket maino e kedo gi kong'o moko puodhi ma ketho rawere. Onge kaka senta nyalo kata ni yudo ni ng'ato agrech nam to dwaro ni ng'ane jabocha. Samoro mako dhako moro to koni bocha ni manyaka mi ma miya ji ma open ma onge ng'ama jaboche. Jolupo gi Johan Reche wedhe ma Migori okwayo sir kowuok kuom piny owacho mar jiwo yuto margi. Erokamano nyakwaro mugajwang' pari nyalo tudri kodwa kaka pile namba mar 36000 bende yudwa achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, to bende yudwa achiel kachiel mano e Facebook page marwa. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Kawachako moko kuom joma mine mawuok e kaunti ma Nandi koro dwaro ni piny owacho manyien madonjo e telo oketi opara manyime gigo mabiro konyo tieko achiedh nadi mathoth joma mine kalo e pacho ka. Kotelni kod kweth mar maendeleo ya wanawake bade Manandi minego koro kwayo jatend piny moyier William Ruto obiro chop singo duto mane ochiwe kinde campaigns mage moriwo singo mar 50% mar jotend migepe bedo joma mine. Ting'o malo chal mag joma mine, bero uchumi, ting'o malo somo, thieth, lony manyasani, gero udi manengo gi yot kod bero sekta mar pur. Kuna watoto wengi, vijana wadogo wanatumia pombe juu ya shida ya school fees. Ninawaombea ya kwamba utufungulie shule ya adult education. Juu wengi walipunguliwa na school fees, wakawa tu wako maana maisha inabidi iendelee, uwasaidie. Watoto wa kiume tumeweza kuangazia sana wasichana na tukasahau vijana. Hao pia tunataka tuweze kuwaelimisha. Tuelimisha hata wazazi nayo wajue jinsi ya kutunza watoto yao wakiwa wadogo mpaka wao wakubwa, ndio tuepukane na shida kama hizo za gender based violence. Nataka kuomba serikali ya Kenya kwanza waanzishe hiyo project na waweke kwa maendeleo ya wanawake na vikundi yote ya wamama ili tuweze kuendelea na kukomesha tabia kama hizo na ambayo inaleta shida baadaye. Utukumbuke, tunafuraha sana ili tushikane, utushike mkono. Utushike mkono President, tuko na wewe. Mtushike mkono MPs. Mtushike mkono women rep yetu. Yule tumechakua. Ili tufanye kazi pamoja. Kwa sababu tunataka maisha ya watoto wetu iende mbele. Ewachma dwa chalo kod mane gwenge ma kadwadh nam chumbi jotelo mag duond bura mar PA okawo jatend piny Kenya moyier William Ruto mondo chop kare singo mane ochiwo ne oganda mawuok e dhowadh nam chumbi. Jotelo wacho ni kopogore gi walo kendo sidho Amason Kingi bedo spika mar od buch Senate, weche mag dhowadh nam ma Mombasa to kod kwana 50% mar kombe mag telo wene joma mine ahinya to mago mawuok e gwengego ochop kare. Ni heshima kubwa ambayo umetupa na pia ni chanzo chema cha viongozi wa pwani, ya kwamba tumetoka katika siasa zetu za kupigana na mambo ya vyama, tumekuja na kuona umuhimu wa kiti kile kuja katika jimbo letu la Pwani ili kusaidiana katika mambo mengi ambayo yatapitika katika Senate. It is our honor to our party and all the people of Coast that the Kenya Kwanza Coalition bestowed upon us. Coming after years of Coast leaders operating on the margins of national politics, the election of Speaker Kingi heralds a new beginning of inclusion of all under the Kenya Kwanza administration. I want to appreciate the fact that we have one of our own, Miraji Abdullahi, who was appointed as a senator representing the youth.
And we are looking forward, because we did sign a charter with Kenya Kwanza Coalition, that all positions that will be appointed, we will have 50% representation. So we are expecting from His Excellency to fulfill this promise, which I'm sure he will, and his first appointments will be from the cabinet. Pia kuwapongeza maseneta wetu wa Pwani kwa mara ya kwanza kuja pamoja bila kujali chama, ili kumuunga mkono mmoja wetu, ili nasi tuweze kusikika katika meza ya kitaifa. Langu tu ni kuwaomba wa Pwani ya kuwa waangalie chama cha PAA kama chama kichanga, lakini ndiyo gari yao ambayo inaweza kuwasaidia. Kwa hivyo sote ni pamoja tuingie kwenye gari hili. Ka wadoke gwenge marimbo mar piny Kenya, Senator Mavihiga Godfrey Osotsi osemo kuom jotelo mosewuok e riwruok mar Azimio la Umoja kendo riwore kod kweth mar Kenya Kwanza. Kolose dalane mantiere e Musenjeli, Osotsi wacho ni kata doko ni doho maduong' mogik nodhi choko buche mane kwedo yiero ma William Ruto. En owuon to ok obi wuok e riwruok mar Azimio la Umoja. Kata kamano, okwayo jotelo mondo osir tend William Ruto kowacho ni ma e kinde ma jopiny rito neno singo duto mane Ruto singo. Nyinyi najua mlipiga kura. Mkanipigia kura. Mkapigia gavana Otichiro kura. Mkapigia wabunge kura. Mkapigia MCA kura. Na mkapigia hata Rais Baba Raila Amolo Odinga kura. Lakini ya pale juu ilikuwa na kisirani, si ndio? Si mliona ile ilienda? Hiyo mimi sitarudia. Ile kitu ningesema kwamba sasa tuko na rais anaenda kuapishwa Tuesday. Sisi tutaheshimu yeye kama rais. Lakini mimi kama senata wenu ambaye mlichagua kwa chama cha ODM, hamtaona mimi nikikimbia vile watu wanakimbia wakienda kuomba. Hata siku moja inafika wanaanza kukimbia, wananunuliwa kama njugu. Mimi kale kama mshahara kadogo nitapata, nitakula na nyinyi na itanitosha. Sitakimbia huko atinaenda kutafuta mambo mengine vile nimeona kule kumbi. Jokanyo mag duond bura mar ANC mantiere kweth ma Kenya Kwanza bade makwale korodwaro ni jatend piny moyier William Ruto chop singo mar yiero joma mine mopong' kwana tamalo 50 mar jotend migepe tok chamo muma yango odiochieng' makiny. Kagiloso Diani County Makwale, giwacho ni yiero mine kaka jotend migepe biro ting'o malo tend mine kaluwore ni mine mathoth bende noyier kaka governors kod jood bura. Jokanyo go mag ANC bende kodwaro ni piny owacho ma Kenya Kwanza oriwe piny owacho mare jogo modak kod ng'ol kod jogo mawuok e dhoudi ma tindo tindo. Bende ginyiso geno ni singo duto mane ochiw e kinde campaigns ibiro chop kare, ka gipuoyo jo Kenya kuom nyayo kwe thuolo ma bende duoko mar yiero no ogol. Kile kikubwa ambacho mimi naweza nikakililia haswa kwa wanawake, nakumbuka wakati Dr. William Samuel Ruto alikuwa akitembea, alikuwa anasema katika uwakilishi wake wa nafasi za uwakilishi kikazi kutoka ngazi za juu mpaka za chini atakuwa anazingatia ule uwakilishi wa mseto wa jinsia mbili, na uwakilishi wa mseto ni ile 50-50 kwa wanawake na wanaume. Na katika hali ya kuangalia jinsia pia tusiwasahau ama tusiweke kando wenzetu ambao wanaishi na uwezo maalum. Kapod wantiere gwenge go ma kadho Adnam Chumbi bang' bedo ka otuore kuom higa achiel tok yudo masira. Hamisi Mwaharani mawuok e gwenge ma Golini, kaunti ma Kwale, nyalo buonjo tok timne bero mar ihumblune. Mwaharani ne yudo masira mar wang' apaya ka ochwalo hande mar bodaboda dwe mar Ang'wen higa mokadho, ka osebete otanda tok rem bedo kod omenda mar yudo thieth manyalo miye oyud thieth mar lony mamalo. Kata bedo ni obiro bedo e wheelchair, yango ni en gi geno ni mano biro konye dhi nyime gi ngimane. Ne otimne yeng'o tich Ang'wen juma mokadho e kar thieth ma Kilifi. Jood bura ma Wakeini e kaunti ma Kwale Fatuma Masito okwayo jotelo mondo oti kanyakla mar bero chenro mag thieth.
Nimekaa nyumbani sababu hospitali nitoka mwezi wa 10 hivi. Tu walikuwa na mgomo ya. Sasa nikakaa pale nyumbani kama wiki ya kwanza, wiki ya pili nikapata Dr. Mamlole. Nikaongea naye. Sasa nilivyoongea naye akanifanyia organization na huyo Dr. Mustafa. Akaniambia venye upanini accident ilikuwa ya muda mrefu itabidi chuma. Sababu alisema kama ingekuwa ni 15 to 10 days ingefanyika tu bila shida. Hamisi Mwarahani amekuwa mgonjwa, ametoka katika jamii maskini, hakuna pesa, lakini akifika hospitali lazima anatakana alipie matibabu yale. Hana chochote, hata pesa ya chakula yenyewe ni shida, alafu namwambia aende operation ya 100,000 kuendelea mbele, inakuwa ngumu kwa jamii kama hizo. So lazima tupeleke policy, na mimi niko tayari kuleta mswada au policy ya kuweza kukabu zile jamii maskini, wawezeshwe matibabu, iwe akifika anaweza kupata picha, anaweza kufanyiwa matibabu ya hali ya juu ambayo mtu mwingine angekuwa amekwenda hospitali kama Aga Khan angekuwa amefanyiwa. So alifanywa upasuaji wake juzi, na kwa saizi anaendelea vizuri, ambayo amewekewa makataa ya siku 2, ambapo anaweza baada ya siku 2 tunaweza kumkalisha kwa kiti ambacho mheshimiwa amemletea. Natumai kiti hichi kitamsaidia kwa shughuli zake za kila siku, ili kukaa kumpatia mobility. Kadhi gwenge mag masawa ma piny Kenya, kanisa mar Anglican Diocese ma Mount Kenya South okwayo jalup jatend piny Kenya moyier Rigathi Gachagua mondo oti kanyakla kod jotelo mawuok e gwengego mar tieko kuong' ma ok opwodhi. Bishop e diocese no Charles Muturi wacho ni kuong' osehinyo rowere ka okwayo mondo mi gidonjre kendo gitieko. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi oriwore kod governors mamoko mar timo nonro mag kwan jotije mag-gi mantiere county. Kaluwore gi weche mag mibadhi ma bende osebedo kadhi nyime telo mokalo ka kolose county ma Kiambu, Wamatangi bende osingo matimo kwan mag jodak e county no, mane ni jodak duto te yudo ber kotenore kod dongruok. Jodak mamoko e county ma Kiambu okwayo gavana margi Kimani Wamatangi mondo chwal chenro mabiro kelo negi lokruok e seche ma odhi nyime gi tayogi ka gavana e kind thuolo mar higni 5 mabiro. But we are doing this for ease of movement and transit. I wish to call Director Teresia Kariuki, Public Health. Kama wewe uko ndani ya county government ya Kiambu na unafanya kazi kwetu, tafadhali na kuomba siku ya leo, mahali ambapo unashikana hivi na shilingi moja hivi ya mwana Kiambu ambayo imelipwa ikiwa ushuru ama huduma yoyote ambayo inafaa kuingia kuhudumia watu, heshimu hiyo shilingi moja. Ogopa hiyo shilingi moja. Wachana na hiyo shilingi moja, wacha iingie mahali inafaa kuingia. Na jameni, nataka niwatangazie watu wetu hapa Kiambu ya kwamba usipoheshimu, ukishika hiyo shilingi moja hivi uweke kwa mfuko, jameni wewe weka na uombe sana tusikutane mahali na nisikujue. Kwa vile mimi nikikujua, hata kama wewe ni rafiki wangu wa miaka 10 ama tulionana wapi ama tunajuana namna gani ama wewe ni nani, it doesn't matter. Hakuna mtu mwingine atakukimbiza kwenye hii county mpaka ndani ya koti isipokuwa Kimani Wamatangi. Mimi mwenyewe binafsi na sitaogopa. I will do that. Nyakora Mugajwang eweche mag sigana motenore kod Queen Elizabeth Marario mano witonge mane e kinde ma piny ngima pod chwalo otegi mag kuyo bang' tho mar Malkia Elizabeth Marario. Benson Njege, achiel kuom jodongo mane kene loch mar Kenya kowuok e lwet jowagunda, bende koro yudo rapar kowuok kuom tigo mane Malkia Elizabeth Marario ne omiye kapok piny Kenya ne oyudo loch. Sigan Benson ileronwa kod ripota marwa Judith Omondi. E karo nyango e gweng' ma Kang'aru, wuoth terowa nyaka e dala jaduong' Benson Njege. E hike mar 98, Njege pod nyalo wuotho kendo timo achiel ariyo moko e dalane. Benson Njege na achiel kuom jodongo mane okedo ne loch mar piny Kenya koa e lwet jowagunda. E kindene, okoni eno owuon ne oneno Malkia Elizabeth Marario kendo ne gichalo mana mbese.
miyo lipot mar tho mar Malkia Elizabeth mar ariyo en gino maumule mokalo. Wakati nilisikia Elizabeth amekufa na ni mtu ni kama walikarangu, kwa sababu mimi nimemupita na miaka 2 tu. Kwa hivyo ni walikarangu na mimi namjua ni msichana alikuwa mzuri sana. Pale ya kwanza nilimjua akiwa msichana. Ethuolo duto mane jaduong' Njege odak mar kedo ne loch mar Kenya ne ok ong'eyo ni noyud puoch kuom dhiro oganda e gwenge ma Kirinyaga e kedo ne loch ma pacho kae. Ne otelo e loso bunde mane gitiyogo e kedo. Ma ne omiyo yudo mich koa kuom Malkia Elizabeth mar ariyo. Mich mane omiyo oketo Elizabeth e chunye kaka miyo ma ogeno kendo ohero. Mimi nakumbuka Malkia Elizabeth kwa sababu mimi nilikuwa mpiganaji wa Mau Mau. Nilijua kutengeneza bunduki. Nilijua kutengeneza nguruneti. Akamwagisha gavana yule alikuwa akiitwa Mberi, yule alikuja kutuba uhuru. Akamwambia anibe mendo kwa sababu hapa Mutiri ndio walikuwa wakitengenezewa bunduki. Ndege mane oting'o Malkia Elizabeth mar ariyo kodok Ulaya ywago wuon mare emane jaduong' Njege oneno mogik kapok lipot mar tho ne ochopo ne oganda tich ang'wen juma mokalo. Kwa mimi ngitoka Mombasa ngeja hapa kuoa, ndaona ndege ikiwa juu na mimi nilikuwa ndani ya gari la moshi. Mtu mmoja akaniambia hiyo ndege ni ya Elizabeth, anaenda Ulaya kwa sababu baba yake aliaga dunia, yeye anakwenda kupata madaraka ya baba yake. Kata obedo ni wuon Malkia ne onindo, Njege koni Malkia Elizabeth mar ariyo ne dugo kinde ka kinde higa achiel bang' ka piny Kenya oseyudo loch mar timo limbe e gwengego ma Kirinyaga, ahinya to e magawa mar Castle Forest ma okoni ne oger kod wuon Elizabeth, George manen kingi mar 6. Wakati alikwenda kaingia katika madaraka, alikuwa akija kutembea kule Sagana, mkawa yule uliko mlima Kenya unaitwa Sagana. Kutoka hapo alikuwa akija Kirinyaga, mkawa ulijengwa na baba yake unaitwa Kasho. Alikuwa akiitwa King George na ndiye alikuwa baba wa Elizabeth. Malkia Elizabeth mar ariyo ne owito ngimane tich ang'wen mokalo kendo kare okawo kod wuode makayo mano King Charles III. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora Mugajwanga gi kanyo bokawe yweyo mokwongo e chenro mar migago. Kata kamano pod wantiere kod mathoth ma oiko ni omiyo kik idhi mabor. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya sasa. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoro Mugajwang' wang'ni pok opogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, kachio kod Siaya. Mana kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Ana Sharon Ong'ao. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag maliti.
Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya Safo. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi weche mag arita mag alwora. Jodak kata jopiny modak e gweng' mar Rarieda Kalo mayudore kaunti ma Kisumu odak gi luoro kaluwore gi chal marach mar alworagi. Yangore ni sienyruok mar genga aora Kibos to kod chenro mag kunyo kuoyo koro weyo bugni ma keto ngimagi kama rach. Jafwambo marwa James Okoth ne otimo limbe e gweng'no kendo miyo ler e wi chal mar alworano. Lando uko ngima dhi mbele kendo kirango gi chien to jodak nigi alwora maber ka yore wuoth bende nenore kanitie. Kata kamano jodak e gweng' mar Rarieda Kalo mayudore e Lando uko to nigi ywak. Aura ni susore dugneno kubiro mane problem mwane no disadvantage ma wan koka. Sienyruok mar aora Kibos osekelo bugni mabwogo ngima jodak ka koro luoro nitie ni bugo nyalo biro darogi e miechgi. Kalo ka wan gi chandruok mang'eny moloyo to mar Aochwani. Aochwani en aora mosekao ndalo mang'eny konego nyaka nyithindo, onego nyaka ji, to wasewuoye mondo mikonywa kaka inyalo kata mana gere mondo mi oring maber. Kiko muk puothe wa rumo kadhi e aora kuno. Osabedo ka komuko lo kobiro diriti chuno nyaka idar. Koro kuonde ma wantiere gi iyudo ka koro kidak e aora lo ocham lo ma lo dong matin. Kalure gi moko kuom jodak, kunyo mar kuoyo e aora Kibos osekelo midhiero mathoth kendo kidek jimbo sienyruok makamano. Migole tie aora ni omiyo susruok mar aora ni medore kabisa. To mano bosa chandowa area moko. Yuni kuonde moko jok moko golo kuoyo e tie aora. Koro mano sabedo ka chamo be chaka aora medo erosion ni medore kabisa. Gini ne obara ni gimoro matin. To sani ne genge ma kono ni kocha chane ni mita karibu adi. Osusore asusa kamano kodhi adhi kamano. To nyithiwa bende ka golo kuoyo to golo kuoyo magonya kandaki. Kora ndaki ni kagisagoyo ka gibiro kate odi. Chuno sama ora mukore cha. Lobcha mukore to chomo odi. Aora ni osegole kuoyo manyaka ne chak gole kuoyo to sienyore to wadak e dha aora. Koro wan gi luoro mang'eny nikech wakiano nyalo sienyore ma ogige tie ot kuma wadake.
Ere kaka inyalo geng' midhiero makama? Shida ma aora ni kelo, yawa kik dage tie pi. Gidar e tie pi gino gidhi e lope mantie, to ka gionge lo, to sirkal mondo konygi. Ang'o mondo ananeno lecture mare chiefs and the assistants. They don't put this thing, o giketo gini mapek, o giketo chik motegno ni rawere kik onego kuoyo e ginga aora. Sienyruok mar aora madho Kibos en mana achiel kuom midhiero ma jogweng' mar Redakalo kadhe. Arufu marach mikelo gi taka kaachiel gi luoro mar gamo tuoche motenore gi taka gin moko kuom midhiero motamo jodak mag Redakalo ratichgi mar dak e kor lwasi makare. Sani dhi mana saa 7 pok amadho chai nikech ang'o? Taka duma kiwuka kata ni golo chai oko ni dwa methe ti maembe ni mos. Ok madhre. Mar ariyo, taka okie an gi sikul gi taka wan gi moro achiel. Wakiewo magi mopogo en mana ndara. Taka ni dhi nyithi sikul. Sana nyithi jo nasari wuok e skul to dhi tuge taka. Mago to weche mage. Taka nigi chupni maricho manyalo ng'ado nyithindo. Mar ariyo, taka lilo gweng'. To kanisa be wan go ka. Walemo to arufu duma kata ok watiek lemo nikech ang'o? Nikech taka. To bende nyithindo gi thoth gi tindo bi skul mang'eny ahinya nikech moko yudo ko bedo affected gi chicken pox. Koro ok wang'e ni kata gige makelo gi ok wang'eyo. Tarufu ka wan e kanisa ka jowadwa kata ka koth ochwe ok digomb bet. En arufu mapok odwaro yudi nikech wadak machiegni gi kae, wadak machiegni. To gini hinyowa, moloyo to ohinyowa kabisa kuom tik mare mokelono. Nikech gik oting'o gik mowakia to nyithindo yorre kuro kata gitien gi nono. Moko mo osiptal mokel kata gimoro nyalo chwo nyathi nyalo kelo ne chandruok kabisa. Omiyo wan to taka ni jowadwa kaka jo kanisa to hinyowa. To gino wuogi e gweng' ni makiani guogi moko Alego, to kiani moko Ugenya, to gini en pa dundo. To kanyo ni matinde ji nwang'e chiemo. Kisekawo nangi luoko tidog iuso gi jomoko. Kisekawo sa gine sugria iluoko tidog iuso gi jomoko. Kanyo matinde ginwang'o kar chiemo. Kendo gino bende gima lich to wanto olowa gi tik. Kwayo gi en Sirikal okonywa wach taka ni olowa garufu. Okelo nyaka tuo, nyaka iyewa kayewa, nyithindo dendgi otimo gwonyo. Kasto koka en tie yo. Ana ywak ni sirikal okonywa wach taka ni kadipone gine mane gi yie mondo gikelnwa taka i gweng'. Nyithindo hinyore nyaka nyithi sikul. Koro mane kwayowa kaka kanisa mar ELCK mar Redakalo ng'i kaka itimo wach taka no. Kaber to nego beni koro chunge kik kele to mano osekelgo be kaber to nego om. Alwora makare kama oting'o muya miyweyo, yot e yore mag wuoth kod ngima makare gin moko kuom mise mag dongruok ma jodak mag alwora motenore gi aora Kibos kwayo sirikal mar tend kaunti ma Kisumu kaachiel gi mano mamalo kaka achiel kuom yore mag neno ni giyudo ratichgi e weche motenore gi alwora. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano James Okoth kuom sigana no mabende koro yawo wang'e gik matimore e gwenge mag Redakalo. Nyakoro Mugajwang' kwadhi weche ma otenore kod nyasi mar odiochieng' ma kiny. Ikruok ne nyasi mar sidho jatend piny moyier William Ruto koro dhi nyime e alap ma Kasarani. Watudre kod ripota marwa Judith Omondi mani kuno gi sani. Olenwa ni ikruok ochopo kanye. Judy, erokamano kuom riwri kodwa e lak seche gi weche manyien mag migago intiere alap ma Kasarani. Ang'eyo ni gik mathoth osebedo ka timore, ikruok osebedo ka dhi nyime, kamati mano meeting mar neno ni mondo chwal telo kuom mano masani nyaka mano mabiro beti bende osebedo ka limo kanyo. Ntiere weche mopogore mowaseneno ka timore e ndalo ariyo mokadho nyaka gi sani makoro odong' matin ne seche 24 to jalup jatend piny Kenya bin jatend piny Kenya moyier biro chamo muma. Yango ni tang'oma nyaka sani osetimore. Judy, ka iwinja kama intiere chal mantiere kod wacho ni koko matin thum ywak gi toke watemo tude kod Judith Omondi. Ka iwinja lerno ni to chenro nyaka gi sani chalo nade?
Erokamano awinji maber nyaka sani wantiere alap makasarani pore Nairobi kae kuma jatend piny mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta odiochieng' makiny igeno ni biro chiwo telo ayanga ne jatelo mane oyier tarik 9 dwe mar aboro mano William Samoei Ruto kaka jatelo mar 5 mar piny Kenya bende biro tayo piny Kenya kuom thuolo mar higni 5 mabiro wamolo kaka saa 4 okinyi to nyaka sani bende akoni ni chenro serumo kendo madhi sani gin mana gik moko achiel ariyo adek dakika machuok mokalo jeshi mar Kenya mane ikore kae mar telo ne jatend piny Kenya odiochieng' makiny chiwo telo ayanga ne William Ruto otieko chenro magi mar timo kata mana gi dho ngere luongo ni practices mano kane otelnegi kod jotelo mopogore opogore kuma oting'o Francis Ogola to kuma oting'o bende komanda mane ochung'ne telo ne parade no eko mane oyang kaka Gilbert Kinanga giduto ne giwuotho gi parade kae ka ginyiso parade gino ma odiochieng' makiny gibiro timo kaka gibiro pangore kaka bende gibiro timo chenro ma odiochieng' makiny mana kinyalo neno e batha koni eki e tent hema moro nitie batha kae hema no kinyalo nene ineno ka chenro moko dhi mbele kanyo nitie mes ma bende nyaka sani oum gi moko juala moko bende nitie mago gin mes manyien hema no eko hema makiny jatend piny ma oyier William Ruto biro chamie muma yanga kaka nyo bende biro bedo gi judges kata mag piny Kenya madongo ma bende biro chiwo telo ni ayanga hema no bende mobiro yude ranyisi mopogore opogore mag kao telo kata mana pala mar telo bende ibiro miyo kanyo katiba mar piny Kenya biro nyiso ni en kaka jatelo ma oyier obiro tayo piny Kenya kaluwore kod chike mag piny Kenya ka mano katiba mane opuodhi higa mar 2010 mano bende ibiro chiwo ayanga e hema no kaachiel kendo bende gi bendera mano manyiso loch mar jatend piny Kenya ma oyier William Samoei Ruto kopogore gi kanyo bende kinyalo ng'iyo batha koni en ni nitiere jok ma kata mana biro moro piny inyalo neno kanyo Eric Omondi kata mana bende jamor oganda miluongo ni kaka Eric Omondi osemolo ka kendo giduto gin jok mabiro moro pap odiochieng' makiny gisemolo kae gidhi kono achiel ariyo adek kaka giikore gi jok gi mondo ginedi to kiny oganda mabiro molo kae bende kapok jatend piny Kenya ochopo mano saa 4 gimoro pap kendo mede ji oko kuyo e pap makama chenro makamae kiny ne chakre ayanga kaluwore bende gi kaka no lerno odiochieng' makayo manyoro saa 4 mar onyango kata kamano jopiny biro donjo chakre saa 10 mar okinyi ka batha koni nitiere kom moro kae bende kinyalo neno kom ma bende oseket kae kom ni nitiere bende go kombe moket ne kanyo mar pi odiochieng' makono makiny ne ket kanyo ma bende kae ema jatend piny Kenya ma oyier mano Daktari William Samoei Ruto kiny ne bed kae mar kapok osekawo telo ayanga kae makiny no bede kaka jatend piny Kenya ma oyier makine ni kae e kan moyangre kaka jatelo makiny ne bed kae batha koni bede kung'iyo pap koni eki anyakwara mogi kae pod nitie jeshi mopogore opogore maneno ni chenro pod olosi gik mapok olosi pok obedo kare olosi bende nitie jok maduso ma bende keto ranyisi mar bandera mar Kenya mano national flag of Kenya e aluora mar kuma kiny jatelo ma oyier William Ruto dhi betie ka igruok chalo ka gima oserumo mak mana ni odong' achiel ariyo adek makoro nyaka sani itimo magi duto ang' nwane ni to korumo en gik mage makero ang' ne dong' makae to gik ni odiochieng' makiny mano jatelo mane oyier kaka jatend piny Kenya William Ruto dhi chamo muma ayanga kaka jatelo mar 5 mar piny ni eki mar Kenya Erokamano Judith Omondi kuom miyowa ler kotenore kod gigo matimore alapno. Mana ka penji Judy, kuonde ma jopiny biro betie chike mage ma oseketi to weche mag arita kwe chalo nade nikech ing'eni kiny oganda mathoth igeno ni nitiere kanyo kendo nitiere moko mbuwuok kuonde mopogore opogore bende oseyangnu kaka jopiny kochopo ibiro bedi ka itimo negi kapok gibete kuonde ma bende oket tenge ne jopiny to jotend piny ma bende nowach ni mabiro wuok e pinje ma ok tin ne 20 e Afrika bende kuonde ma gibeti oseyangi kendo oketi gi obet machiegni gi jatend piny koso nitiere kargi moyiedhi ma gibiro bete.
kamano kuma jopiny dhi bete kopogore bende gi kuma jotelo mamoko moya e pinje ma oko ma bende ne ose puodho yanga ni dhi chopo e budho ma kamae oseyangi. Bende kinyalo ng'iyo bathe koni kuma jatend piny Kenya mano ma oyier William Ruto kaachiel gi jatend piny Kenya ma wuok dhi betie. Bende jalup jatend piny Kenya ma oyier sani mano Rigathi Gachagua giduto gidhi bede hema mabathe koni. Hema mabathe koni bende dhi timo jotelo mopogore opogore moya e pinje ma oko. Jotelo mopogore opogore man gi lemo e pinywani mar Kenya duto gidhi betie hema mabathe koni ni. Ma opogore gi kuma jopiny makata mana jopiny ma kawaida dhi betie. Jopiny ma kawaida nitiere kuonde mowal ma bende nyaka sani pakia kata kanyalo tang'onu, lakini kinyalo neno bathe kocha nitiere jopiny ma bende nyaka sani osebiro kendo moko bende ng'iyo mana kaka chenro dhi mbele nyaka sani oyienegi. Mago gin kuonde ma bende osepuodhi ma jopiny ma dhi chopo chon dhi yudo nafas mar bet kuondego. Mak mana ni Manuel, ko jopiny mok dhi chopo e kinde machon mok dhi yudo kombe e kuonde bende moseket kanyo ne jopiny ma bende dhi molie e nyasi ma kama. Giduto oketnegi picha kata mana screen madhi nyiso negi gik matimore ei alapni eki makasarani ayanga e tok hema ni gibathe kocha. Miyo ni kocha bende nitie kombe ma gidhi betie kendo gidhi neno chenro duto madhi timore ei alap makasarani ka e kokalo e yor kata wachni e yor screen mano gidhi neno kanyo achiel kachiel. Duto ok nyal romo iye kae. Mak mana ni ka gichopo to ang' ne kongi gi chenro duto moselos kani to ang' ne gibet kanye to bende ka sa orumo to moko ok ang' ne yiene gidonjo Emmanuel. Erokamano Judith Omondi kuom tudri kodwa weche manyien mag migago kendo kuom miyowa ler kod ikruok ma itimo kasarani nyakwaro Magajwang' kaka iwinjo ni ikruok koro ni tielo mogik ntiere moko kuom chenro mosetieko yangonwa kanyo kama jatend piny ma oyier ma bende kine chamo ma bro beto yangonwa kama bende jong'ad buche bro bedo ka beti neno kanyo mesa manyien kama gibro bedo ka gi chechwale chenro margi mar bende neno ni jatend piny Kenya moyier ochamo mo bendo yangonwa kama jotelo ma opuodhi mawuok e pinje mopogore opogore to kod welo mano nyiso ni kwan gi nyalo 2,500 bro bedo ka betie weche mag ikruok mag jogo mabiro moro ji bende waneno kanyo kaachiel kod weche mag arita kwe to kod kuma jopiny bro betie winjo gi iti ni jopiny bro chako molo kanyo sa 10 mar okinyi. Gie sani nitiere moko mosechopo kendo neno kaka chenro no dhi nyime koro ka gie sani udong mana thuolo kata iwacho ni seche matin ne 24 to chenro no kiny chakore yanga sa 4. And Mombasa will continue